Kamano kumketera Mogi TV kanien fuongruok ne anyuola moro mawuok Likoni Mombasa mane owito wuodgi bang' obila goye gi magina higni 8 mosekalo. Doho ma Mombasa nochiwo twech mochwere ne apisa mar obila mane omaki gi kethono. Anyuola rawera no mane jahigni 20 mane ogo gi magina kantiere odgi koro dwane piny owacho mondo ochulgi bang' doho yango ni ne wuodgi no ne onge kod ketho moro amora. Joja oko miwa ler kwa Mombasa. Bang' wuotho e doho ma Mombasa e thuolo mar higni 8 ka gimanyo ratich wuodgi mane obila ochielo gi magina motho kanyo, anyuola mosenindo Mbarak Maitha Omar ne gikone to koro yudo fuongruok. Ma ne en bang' jang'ad bura e doho mamalo ma Mombasa Lady Justice Wendy Kagendo chiwo buch twech mochwere ne obila Yunus Athman bang' doho yango ni ne otiyo gi bunde e timo nek makamane tok chik ne mar rawerano ne okomanore gi gir lweny mora amora. Kwa maana yeye aliingia ndani na alimwona, ilikuwa anayo haki ya kumshika, lakini ilikuwa si ampige amue. Alipigwa risasi ndani ya nyumba ikiwa yuanywa chai asubuhi kitu kama mida saa 2 saa 3 hivi. Anyuola no kotelne kod min mosenindo Sidi Baya ne orwako kum makamano kata obedo ni burano ne okawo thuolo malach nyaka ne nek mar rawerano timre higa 2018 e odgi mantiere gweng' ma Mwenza e Mtongwe e od bura ma Likoni Mombasa. Miaka ilikuwa mingi, twaenda tukirudi, mara sikia hivi mpaka ilikuwa tunkata tamaa kusema tu ile ukweli, lakini sisi tulikuwa tunasema, mimi mwenyewe pia nikasema lakini kuna siku moja itakuja kusimama. Twashukuru kwanza sana hasa shirika la IPOA kwa sababu wao ndo walitupatia motisha sisi wa kuitafuta yake. Kuna wengi wamekataa kwenda mahakamani wakiona kwamba hakuna haki. Lakini kesi imeonyesha kwamba tukifuatilia hizi kesi haki inaweza kupatikana. Nek makamano ikoni ne otimore kinde mane obila pedho achich moro mar njore kuma ne ochiele rawerano gi magina ka giparo ni en achich mane gimanyo kare mano ne ok en. Hiyo hukumu iliyotolewa tumeridhika nayo sana. Familia nzima wameshukuru sana kwa sababu sasa ile haki tumeipata. Na hata marehemu pale alipo sahihi wajua kweli haki yangu imepatikana. Tunataka fidia tu kwa serikali kwa maana yule polisi ni serikali ndo alikuja pale ndani. Rais tayari alikuwa amesema wale waathiriwa wa maandamano ya 2024 na wale wote ambao waliathiriwa na police excesses ama extrajudicial killings waweze kuwa compensated. Kwa hivyo hii pia tunataka kuipeleka kwa Kenya National Human Rights Commission. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.